Erokamano, aniluonga ni Wycliffe Omondi, ajakano makobura, arabur kacha, kendo kakunena ni adhi chung MCA 2027. Live. Awacho kama, Okwayie dialogue mane Raila, dialogue mi uluongo sani ni obedi, nikech ang'o? Dialogue onge gima osekonyowago. Since 2007, dialogue nobeti, mana ka remo osechwer. 2017, dialogue nobeti, mana ka remo osechwer. Wawacho kama, jok mosetho Omondi wadwaro ni mondo justice otimrenegi. Denzel matrend e media oneg malit, pok wawinjo gimiwacho. Iwacho mana ni dialogue. Ok wadwar dialogue, wan wadwaro ni wadhi mbele. Ruto ki utami tiwuogi, jok mane irgi scandals, wan odwaro report ni ji adimo oseriembo, ministers adimo oseriembo. Scandal mar fertilizer, pok wawinjo gimoro amora, wailuongo dialogue mondo umgo wang'o, ok wabiyie. Erokamano, Organizing Secretary Bunge la Wananchi Kisumu County Michael Olweny. Mokwongo dakwongo go ne Genesis erokamano ahinya e Kenya mzima. Kendo damedo wacho ni gima nye gitimo gima ber. Onge piny mora mora ma dilosi ka ji ok owuoyo. Ji nyaka bed piny ma dhano go mbaka kaka oganda.